Weche matimore alwora counties makalwe county ma Kisumu en seche mabende Kenya koro notieko ndalogi 16 mag kedo kod midhierni mamako kit chweche kanyakla kod wakeini. Riwruoge mopogore opogore e county ma Kisumu koro to okawo ndamo mar puonjo joma nyiri matindo ewi kaka ginyalo bedo kod duol kendo riwore wechego eko mag telo. Jesse Omondi nigi mathoth ewi wachni eri. Chenro makare mar konyo nyithindo manyiri matindo ikogi bedo e telo mopogore opogore kaachiel kod puonjogi kaka bende nyalo winj duondgi en ondamo ma koro riwruoge mopogore opogore sani osewuok oko mondo koro kete e ong'ala manyime. Ka oloso e nyasi mar kelo nyithindo manyiri kanyachiel e tiegogi wi wechego, nyasi ma bende koro nobagi e gwenge mag Milimani e boma ma Kisumu. Mikai Nancy Okoth ma bende wuok e migawo mar Plan International lero ni bedo mar joma tindo ema thoth ahinya e pacho kae koro gin onego bed ni koro imiyo gi kinde mar telo ne piny kaachiel kod telo mopogore opogore mondo mi ikre ne kidieny mabiro ma bende gibiro telo negi mondo mi obed e yono makare. Basically, this forum for today, we had put it because we are approaching the political time. And one thing we really want to do is just to ensure that girls are also, or rather young people are also given an opportunity to be in leadership. And our reason is, maybe from the human perspective, you realize that young people are the majority in this country. And if they are not given opportunity, what does that mean? That means that the decisions are made, the decisions that are being made, they're not part of it. Number two, the youths or the young people are the next generation. And being the next generation, they need to have experience. They need to be given an opportunity so that they also need to get a feel of what leadership is. So that in the next generation, as they're becoming leaders, at that particular time, already they will be able to know what does it mean to be a leader. So that is one thing why we brought the youths here, we brought the leaders here, so that they're able to know what is it that they need to do, so that they're able to step up and also get opportunities as leaders. Korka jatije riwruok mar piny owacho mar Organization of African Youth Kenya bade maimbo mar Kenya migosi Joseph Ojoke to kwayo jogo mapok oyango nyalo mar nyiri ni gigo picha anenane ka ging'iyo ahinya mon kata wakeini mago mabende osetelo e piny mar Kenya kaachiel kod kit telono mago osenyiso maber ahinya e pacho kae. Kawuono no wabiro kae summit mar nyiri, wa celebrate nyiri, fall under the 16 days of gender activism. This year wako ni Orange the World, protect the women against any violence within our societies. So that is one thing that wangi mondo mi wakel nyiri get together from the different sub-counties are within Kisumu County, 1 sub-counties. Wakaw nyiri from all these sub-counties, kendo gibiro together mondo mi gikel issues magi face. Ibro yudo ni issue manyiri face Moroni ok en the same manyisi nyiri face Kisumu Central. Koro wakelo gi together mondo mi gi share knowledge. Kendo wakelo also decision makers together mondo mi gibed gikaw commitments mag nyiri gi to commit to support these girls to ensure their voices have been heard within the community. Let us give them equal opportunities. We'll listen to them. Let us put them in decision makers. Okwanyal wacho nwa discuss issues mag nyiri to kwakelo nyiri on the table. Nyiri matino bende noyuore nyasi makamano nopuoyo ahinya romo no mobagi kod riwruoge moko mag piny owacho kod mag piny owacho kendo koro gimor ahinya kod youth ma bende ne giyudo godo kony maduong' ahinya koriwo weche mag jipo to kod gik moko mathoth ahinya ma bende koro nopoggi. During the meeting, we learned a lot, including the possible ways that we can solve the gender-based violence and the steps in which we can take, including the police officers, where they'll be trained on how to handle the cases regarding gender-based violence and the provision of sign language interpretation. The biggest challenge for girls is that they don't know where to address the issues. So you find that mtu amekuwa violated but hawezi enda kuji-express. Hajui the steps which needs to be followed for her to be addressed ama issue yake ikuwe addressed. At the same time, wasichana wa mashinani, including me, some of us don't know our rights. So utapata mtu atakuwa violated but finds it difficult kujua like I'm supposed to get my
My right. Sisi kama watu wa Moroni, umejua Moroni kuna cases za early marriage ama school dropout. Iko mingi sana juu umejua hapo ndio kuna wale wenye wanakata miwa, sugarcane cutters na watu wa bodaboda wako hapo sana. So unaona watu wanafunzi wakienda shule, maybe unapata mtu wa bodaboda threaten mtoto wa shule, na maybe jioni huyo mwenye anampeleka jioni shule unapata kama yeye ndio by the time amekupea lift ya kwanza ya pili lazima tutalipia. So nimepigia watu wa pamoja na hao organization wametuletea shillings. Asante sana. You from the organization have learned a lot. Na nimewashukuru sana. Na pia hiyo being a girl kuna challenges hata mimi nimeface. Nastaki wao wenzangu pia wa experience the same. Our community wa Moroni venye shiri nimeshakuja. Sasa I'm very much strong. Nimejua tutawa overcome. Juu sasa tuko na sauti. At least I can present my case. Kama nimefanyiwa kitu mbaya sisi nikanijamazia. Nitaenda mbele na niseme hii kitu kama fulani imefanyika. So naweza saidiwa. Unajua kama kuna mwenye atakusikiza kuna venye utasaidika. Na Lolwe TV han Jesse Omondi.